Ya maditio. Number one. Ibuka bwana andiko chike bwana Maxi bwana. Au manok timetable. Iju kama na mark timetable manade bwana. Ina mambo katika kama timetable. Use your head as good as Mago chike magango. Magi chike sani. Bodwa gilu chike mnyen Maxi ni kaponi ta komer beok dako. Ngata madudhi kendo kata madudhi katero. Rules and regulations, terms and conditions apply. Number 1. Number 10 will soak you. Ito ego Number 1 yangu tangana wane. Gisandi koge. Dako Gisandi koge ko sokira. Sana wewe ko mnyiri. Na wanyiri. Nyiri. Dongino jaudi sigo. Odi bwana. By the way, dongin to no kile madaka. Ya nupondo. Dongin mano pondo piro mena duka ka no yudo time mupondo no. Kako mo duogi. Number 1. Dako nyaka donje chama. Chamba. Nyakubedi giguru makapono gore no matek. Kaulo. Number 1, wabiro kalo kamano mo kwa discuss. We don't care. Number 2. Dako nyaka bedi gibia sache mano matin. Makato uso mena gitungu. Kato uso mena bugine. Kato loko mano ala. Bedo wala mona. Kato loko mena pacho. Dim gimana yani. Teknik ngo ala. Teknik biasa ko ala. Number 2. Wala pure ke biasa nenga. Kwani ke Biasa en English. Biasa. Ya ne mali mapaji ke teni ke. Kada biasa. Biasa Ike biasa. Dong en English. Dong biasa in peace. Oh, peace. Magata paji ke teni nadi. Number 3. Nyako bed taku marire ka serikali. Nyala maka saya. Ngolo bedi. Gimoro nyala maka randa. Koko bede police. To bedi ngamanya lo de ka kwa nyiseje mokomino ika NGO CDF ka ngoka. Orengo dio tere masala magodo akanyo rumo serikali konyo. Number 4. Wan wakalo even wabede number 3 ka ke paro. Nyakungete do mena. Ai. Chik manyir masano donjo. Man. Mani chimbwele masani wele ke chama. Niketo se fanyira chibiru mafeko mena. Mena to se konyo. Mena se konyo. Ipa no mena. Tako pikete do mena. Ado nangizi na ndio mara makecho la mena. No te do mena. No te do mena kadimo te do gine bwana. Waru. Siwali bwana. Bwana. No se buku. Bato negikete kala mena no gegola pilo gichacho. Aina dwa go etik. Ena kena biro bwana kaido pesa kabit maduong tatinde ko bugni bedu gine mo check mo maduong. One number 5. Makita ngomang gig number 5 again. Number 5 na. Nyako ngene tedo kudikal. Kali ruogo nyoka. Mariwa emitedo mok mariwa emitedo. No mariwa ka moso ke to ute. Kodi dono tedo kuon kal. Kun kal wakalo meyo ko budhe. Number 6. Nyako bed jam sama. Nyako. Sama to bed go. Sama. Gimon mathuji tik molo to TikTok. Bios messenger. Nyaka pichi ni manoke kwa me to bed. Pichi ni mabeyo. Ipo nuna Macho kidine kibangi no. Okay mungi wango ke trade do kangol. Number 7. Churi nyake me off. Amanda kanta say. Your husband must go out. You must give your husband kakoro teach kamudi teach mimi off. Jo macho le pesa mami ya musara. Ito koro kiba mi off. The wal ku jo mi jo wadu off mondo dio maten. Number 8. Kakwadha to onge complain. Mano ngato yweyo. Mana kalo kamano. Mano yweyo. Number 9. Mana babore mawacho ni kakwadha to complain. Number 9. Number 9. Yakubeja saloon. Kikobeja saloon ni saloon go genwa koche. Odi bunde ne kala macha bwana wakatwa ni kala to guchuni. Koro ngai ikigilad macha kajuko gibone maksuba katu buduni dunyuni ni temana massage no dunyu mutu ngato ni. Koro ngati gundunyu nyaka ok mute ni mutu tiende. Emano dunyo. Ubeja saloon makapo no kikobeja saloon ubedu chef saloon mak onge kwa pesa saloon. Okay, all go to saloon could take don't watch a what a man can do better, a woman can do better. Or they all go with Kakawami all go come number part of what you were. Siapa kagiting kagibido kate. Akwana bido talo kora kan ninde be. Kanya ninde gibawa bata. Kenda yeye tindo de jomali manicha mnyo kusip na moro kwan jakisi jato bagani Machok jaksi. Iya bo.
Jackson. Acha takanye. Macha jakuria. Iriambo. Ino kano biro gi bando kacha. To timbe ne chal mana ge jaseme moro musie picha bwana. Ni nok musi nundiek nango. Ni mano yesa wangu. Otherwise onyulo bano ka duogo nitie gima natimo kama tin I'll come back. Onge wa. We are go round about mara achiel. Onge wa kaka ronga ba. Bwana tem ka gimi baya nyaka kucho bwana gimo sa boro kocha bwana. Ijua ga video ka chona enya. Nya gi Sofia chinyoka. Ba ya. Nani Maxi? Wabiro loso chike biro bedo maber. Ya pibu ina don kudan ke kita golo buk. Apa wala na manona dia ati manyo girlfriend. Why? Pinti do madani. Ay, ay, do, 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 do.